Jaramogi TV, Siaya County. Rapar mar pradek mar Jadung Jaramogi Oginga Odinga dhi nyime sani e kaunti ma Kisumu. Nyasi makamano nochakore kanisa ma St. Stephen's ACK Church Kisumu. Tok mano, oganda nowuotho mos nyaka kar romo mar Ofafa Memorial Hall e boma ma Kisumu. Ogai mar ODM Raila Odinga kod anyuola mare otele nyasi no marwa kendo girwako jotelo mathoth mokalo e kaunti no. Wawinjane gima dhi nyime gi e thuolo ni. Nyakusa Dennis Agodi. Nyakusa on stage. Studio. DJ Agombo nyalego chuma liet tago muwoke maj ok dikete lweti jokanyana. DJ